picha. Ting'eyo ni nyingno nowuok kama nade, chakruok mare en mane. Sigana makare ahinya gi Millicent Adhiambo kowuok wenge mag Lodhe Dongo, Homa Bay County. Wadonjane mag ohala. Kambi mar bas mar Easy Coach koro owito oko kuma manyo giketo ne joting' rech e basno. E ote mar Easy Coach okoni kuma kamano koro owito oko, kendo jowuoth ni kod thuolo mar sombo mwandu mag rech e kido mora mora, koriwo mago mobul, ma owang' gi mo, ma owang' gi chumbi, to kata mana rech ma orewe iro. En resruok ne jogo mane osegolo ywak margi. Easy Coach owacho ni kit rech duto koriwo mbuta, ngege, kamongo, omena kod kido mamoko mag rech koro ok dhi geng'negi. Mak mana ni chik ma kambino keto en neno ni osigo mag rech obo makare ma ok nyal rocho alwora mag jowuoth mamoko. Kapod wadhi nyime, oganda koro nyalo oro omenda maromo